we not mi ko maka pachi we ko. Eto ni par. Amosi dada. Idonyo ka. Abiro. Erokamano. Karibu. Koni koro mawang to mami ni ne to be ye. Machek machiek. Mobi. Erokamano. To iriyo na. Ariyo maber marai. Dan ka. Amen. To ikoni losgi. Chief ni be katwere wada. Okene manu nego chiga madu. Ana dure ga chama kadichiel mat ni ne miloso. Onege nade? No chama chief ndo kada tel gi to do mo chupni are e kare chief ni chame to kidie choto chief ma do to moto do. Koro mone manu negi to inti maber. Anti maber. Kaste be digo nani. To kama to gionge bachira to pek. To kora wate matango wate na ya. Ikoni temo molobi. Temo lobe. Mano kare. To pala ni kaki pia ngi to no ngol witi yawo kitergi no mo. Pala ni asomo ne? Ma ngola be ko to ngeya. Ha? Ongenge ungiyo koda basi. Pali koni palo ngei. Wangiyo koda mana. Unge wacho bedanga yude moro gine na okore mo seche mapoda yweyo kan. Nitie. Ingeni ino wuoni lona kata chiega. Ilona wada tido mitedo go chips ka. Ai. Ndalo moko aketo nadhi amanja siasa moro biu kendi dited ne chips. Be chunya moro misani ane makura dwari onge tiende manya ja siasa. Biparo maber. Idwa wito mwandu kumoro ya wate iso inti. Apenji inyalo ginene. Kik watiek te inyalo ginene. Chips to meya ani asije machamo no to watomo wachia. Ani we chitero mos to aket nya pil. Apilo. Wan sirikal be wachama apilo da pilo begir kawani yawa. Pilo do aweya. Atika ketni. We aweya. To ma bitio go. Mano to keti mano ke mamiyo nyathi monyuol wiye bedo malando cha. Medre medendi be. Ai. Nyaka ba. Wachane yosio. Ayie kodi nyathi ati. Erokamano. To mai tindi isetede igadi yako so gwengni. Mako ika mana uchela chips ka. Chips ni be? Mi wacho ni sipuonjo go nyithindo. Donge. Chips ani. Manyo go nyaka TV. Binge TV. Television. Konya marach mo. Be ineno. To makani ni tan manyeo. To nyako monge dichwo jatindo yiene neno TV. To do wang to kokoso. Koro akwai. Kwaya. Aito ka gimitedo to mitna. Chief nadwa ni ditede dhoda kocha bet kata mangeny mabuse mamako ka. Nyalo chamo chips. To koro pesa dipani. Koro paro ne ya. Kata ja elta wangi ku biro. Ko iro nitede dhoda ok nochako chandi ne wach bati. Ini neno nade kwa nyalo dak yawa. Mano wach manyaka wapara mosi wach fito bende. Ok ni paro mosi to chief ni sasa ngewa chamo ya ko ti pare mosi nyaka tiche. Iparo mabor ineno mbele manade. Iwinjo. Nyalo timore mane wach madwaro. Iwacho adier. Ka nyalo re tin mi wacho na an achaka wacho kendo. Ok ine wuon ni sana an adwa idho ni sana. Iwinjo? An kada kodi. To nyaka inyiew na gari. Alafu we wan chetu to kosineno nango kanyo. Ka wane mimiwa piko ya kito dwaro mamalo manade ya. Ka wanti wa pike ma serikal miwa koro gari wang'ang'iewo. Tomato gari dhi konya nade. Dongo ka onga soy. Adhi nyiso serikal miya piko ni mitwe chips tere yogo. Apiko anasewacho gari apiko no pod biro kete chips. Gari ngeni pra nyalo tingo godo ji mang'eny la fere pesa mod lakini apiko tingo ji ariyo. Wawe kaka piko yawa. Yeye to kana sana agocho ni matiang. Sani to kinya piko bila kama nyien ma ile mikwongo mulo mana mi ya chips ni. Gochi. Ha? Kadi poni sani. Wang na gochi ne samo. Maye. Wang na gochi ne samo. Okay, we David diga mena wechegi. Kuri winjo. Be nyaro do yude. Kichadwa ni chap ti yut mon. Hapana nyalo. Inyalo chwado. Anyalo maka mako makelo gi uno karamati kaje. Kalungi be nyaro. Anyalo temo chiwo. To mana kaneni. Kionge tingeti. Kaka Joshua, ina no ng'ato kaka Joshua. Ng'ama dwaro dela inya. To banyalo chwade na dier. To chief machamo ni be nyose euro pesa kan. Nyoche na make wik mokalo kono biro chulo na pesa chief ma dwe chariyo ka. Ene mane god. To chief chulo ga chief no se chulo pesa chief. Mane duoko. Ok aduoki, aduoko nade? Ichamo gima pok iko pesa ne. Joshua nyaro to gi chieng nyor nyok gi dhao. Iduogi biro kono miya wakamiti. Wakamiti to pok ana kata Joshua. Iwinjo gimetim mama. Atim nango. Kikelo ng'eyo kata imbe boka biro romi. Boka na mama lakini pesa nati chula. Chief pira, kwani pesa di mimi ya odiochieng' mama buse miya. Kwani mimi pesa na mali chief mara gichamo chief.
Ai, chips mokwongo be chiele loke sunda. Pok nyicha yieni. Wetema chief. Temine kama masadi Matiangi dong ora ora jolwen sani, ma chips gigo na dang bari. Oh, lakini akinate Matiangi wewe. Joshua biro mi kata kapok yo kelo ni. Joshua no. Kwanza huyo ni Joshua na tema tek na wakana bro chako kwa. Tek ni nade do yando dwari, iwe nakia. Dwari nena anfukuza na dwari. Imi yo chips okyo peremba chips chomo bech tirwe ya. Tipo ngichula monde kichama chips na. Ide no chips lokeso na tera leb mana kama. Wane kile ko kichula chips na. Wane chamondo wane kile kichama chips. Ne nyaka ba. We baru yagi we puda chiemo. Itula pesa na. Okinya lura chips siemo wan. Chiefness ni okay ndi mamia pesa. Atwa gibi ibiro kama ni cham chips kama ni kuinga na ringi sana watu Joshua. Eke Joshua. Iwinjo kine nyathi atito kende. Nyathi atito ng'eny. Mago to badonje pesa na timia. Ko kama tagulo dinya maduka sani. Okiko na imia. Lokeso ndaga tidong duk mana morle. Ngama dogi. Chief mokwongo en ngama kata chira ok mak. Ngam dogi ngam. Chief kata chira ok mak mama kata ni dog mana du. Mokwongo ambe kwaro dong nenga chief ndalo moko. Ok se mo gole chief no. Chiefness ni ok me cham chief no. Mano ndalo mane miyo gi. Ichula. Kane miyo chief nyaka pi. Wala wi kur pap ka. Chief biro mane lope pi magoyi. Ichula maru. Watu wacha. Pa ko chulo modong biro chulo kar pesa. Ne ki ko chono ko di chief. Chwani wogno ok no kila kana ngisi maber ni yibed koda to kisibed koda ta kiti yuti rodo na jidwe kale ka mage dhigo. Kono mage dhigo ne ngawa. Obiro chamo gi. Chiefs go moko do chunya be mokongo ku okonya kata. Yawa jotelo. Ori winjo tingete. Yawa jotelo gi. Abiro rodho ngato ka Joshua komi ka ngato biro donjo na biro make to biro chola pesa biro kelo. Dhi mani biko de mano mia pesa na machi. Adi manyo Joshua mano tija kosando no koso madhi manya na manyo jo mokoso. To kana kiwe chiemo kana kiwe chamo gigi. Mokwongo gini dhi lore kaka winjo dogi tekni. Dhi lore. Menye tija nyaka ba tekota. Tija okiloro kada tukana. Tijni biro loro ane man kode tek wase wachni tijni biro loro kok inya yina na chamo chips kan no pile. Wabet. Oklor. Gintem ine michula oklor. Ichula oklor. We siemo wanga kata mana jodongo marodho poko siemo wanga. Ichula oklor. Idwaran. Ira let mali. Kare mo mi tedo chips ok nyal. Chips no koro yieng. Tedo chips ok nyal. Wanda kendo ba. Nyajo ka nyakwa jo kanya. Chip. Mana de matangi. Ikona chip. An chip ni kanona. Neka kidani, bila chama chips ma 20 bob kaba kichuru. Ketineni. Dendino beler, kan dendino bebe. Nyachamo pe. Cuando se va como una más bello. ¿Ves si la logo? Y damos más pero vale. Qué bello.
Ano ke to gian ke jam bicara. Moli dong. Ini moli orang gimana mana ada? Tudong kimi akora. Ana Juli. Tuara machi. Tokara nango, tokarin giwach ni moro. Walo. Obiro chiem, obiro ka obiro todo. Ile mechama chips. Ile pile chips. Wachipatia. Yasimu ni kitu maana kabisa. Ne kana tich. Wetema kana. Ne kana kitema. Ande makikitema. Idwoko rikoda. Yawa. Idwoko rikoda. Maka ni Islami. Ande mang na nyisi imang. Ne nyako. Mia pesa na. Dong chips chimu kakabe. Ang lobio tu. Ino kin chips. Ma chips ni mayori. Ani chips. Wek ni sane kwaramba kwana nyako. Mia pesa na. Wana kawe doni. Mia silinga fulani. Iya nyaka mama biro. Mia silinga fulani. Iya mama biro mimi sani chips. Moya kiapo kwa ng'e. Pesa na chula. Tuheshimiane. Kechane time akara makawa. Kwani chief no kupidi pidi maka. Pidi chama chief pidi chama chief kati iko na machi. Pidi chief bino maka chama chief. Ichula. Tuheshimiane. Mango. Iko mbato. Wende kutuna. Jachin kwere. Ina anpalo kalur. Ana nyarjetin. Ngamulur. Ana nyarjetin. Ana nyakwajetin. Ini berberi. Ana kwajetin. Ana nyarjetin. Tuheshimiane nyako. Ne. Naenda. And I'm going. So, Imi apa how come me? Imi apa saja kimi ya? Sali tuaya. Harani adwani tuaya. We maka. Adwani tuaya. We maka. Biro tuni. Ne ka kikwore chalo pibel. Ne kwore ka pibel ne apa Ni chula. Kibi tope. Onge kumi biro chope ne. Honda wewe. Kejoro biro chama chips kata kichu. Ne ka kwa chalo. Ay, ya watoto wana tek mana tukuletea chaka na ngoja watoto kama mana gomi. Ya waona samana nya kabara o. Kwa tanga dia tika kama tichi mana jo. Ka chak mai beje tienlara mana kota. Ndio kwa kana dansi. Kwa kana dansi. Nini wana ndio tini, ana bagiti romanya kukutia. Saya bed ka wono keli. Konya Amin. Wachane Joshua, wachane ratengo. Kita ini. Antie bede ko mutu kamano. Ingeni chimbe ng'eny. Beti. Iwe na bed. Tok ngise biro beda yawa. Wan gi do. Oleno kumu do ngene o kumigo kumu. Ma ini kala kama den. Akara mia pesa na wako demo kala kala. Ada. Mia pesa na waba. Ada chakrela aswik pokatiemo. Tekora. Ani gope. Ingi gopa. Chip no tuka nyoro. Wachama chips tokoni ina mimi tuna mabe alitika nyoro kibiro. Ite mabe biro ka uone te chula. Ai. Ha. Kiki sana kia. Aju. Ole jipro. Kiki sana kia. Kiki sana kia. Wachama chips kama maslin pradi. Prario. Onyo bene mi aslin prario. Iwi nyanya kaba. Bokada prario kende. Ochama mat prario. Odi, jado cha kuduko cha mat pasadi. Prario mana prangwen. Apendi. Ada kijaja. How did you? Ado ngata kola mana kadonje. Sasa mimi anu to kola kadonje. Mana kola di cheko kode. Iwi. Wacha. No, hori pone ko mina do baby. Okanya lumini baby. Nekati i provoca. I abusa. Tokara nango ya, tokara nango ka. Tokara ungi pano mani ungi chifro ka. Tokara ungo de kamera chia. To ojiji if wati koko watie koneji ofisi winyo. Makata han koko homia give another sign code. An kono mano ke sukode. An mara kodi en chips ni kangwen. Ticha mate de dia. Ide dia ike no. Kabaro ko kachuli. Iwa chang.
Iwacha to atokana imbe ngi wachni ka imbe ngi wachni moro ingeni to era wakodi to nego benen marwa ko era wakodi tanga batene kitu la pesa mane chipo cha moka nyoro esa nduku ni to kare ne ngano loso be sanduku to loso maber kare nene imbe otekno apeji o wati to o wachen dengin nene gibedi ni bedi mano ne bedi wati mola so kwa bedi ne gibedi mano so wati kwa bedi masikamala chi program gi chief ya bi aonge chief abere program gi chief jagopa okanyala mano to kawuondo okanyal bet kode ingene ya okinyawe ne da ago 50 jopoti dwaro go mundo mi gweno Nyalre be nyalre okinyalre bingene mame ingeni kono tiwo maber ane je kwa kwa ingeni kibire kati mi abedo confused abeji ingetwa chwalo mache buta dala seriously inkore wacha chwalo mache to nunca que wacha gimana mo ara ingeni le ben na onji oja tiwo maber le ben na mi gana sando ket kama taolo ni kielmora kama emi ago mane ingeni kono tiwo maber mato si kadini rocha o chal mana long kada ni otwa elong mana okelong ati mama wenga ite mi bedi kape to kono kidi iko ni chakoro kibile yo o moto ikre kali nyamoto ite mai nyao o jakedo kono kaoni kene kije mukungo ingo pa alenga we wachigo bina mama matip no wade wade ni chue wade la ju mbito medo wade la tama ingeni ma medire dungena kwa kwa onike kana wasama neka mane kai sa aero somo Kiswahili kaero yeno goya pinyera goya no mama esa matendo adigo ingio ko dongi ingio ko da wangio pele dapat dijual mi dapat ngamabe ini wawe ano kaero chi chip mangi air malit kama mamor no ya habiro bye yero kamana iduaki Joshua Joshua ni tukuru tia timu Joshua na dia kabura kada ha lakini wewe kama ha gotomi tuna mora ndio mimi chips gawang yawa tokare wewe nyata pesa moto kitu pala tu topala sami tokanya yawa ndio kasta mitieko ndio kamana Tima ni pala joya. Ko kina goro wo kanya ka gipala. Ngani tima de kanda nade ya. Ata chips ni kawana tambara tu. Chips bekale manya kilo bien. Pore chips dagi tu. Ma chips na wadi na. Nyaka ba. Aduge alora ni. Iduka lola ne. Wakari wakangeni na di pesa ni Joshua no sechu. Tulonga kono kubeni kwa ngemi ya mondi. Kwa di mele kibuoyo. Ansiri kali pira. Nyaka beni kwa ngemi banki na beta jawdi mara akeni. Iwi njogi mate. Amadi awra to wacho na nike jawda nigi doga imonyo chips yore. Tamba monyo yura. Chaki duga tema. Iwi. Chaki duga tema siling prangwe. Onge Iwi njogi mate imore. Adwa penji wach moro. Penyane. Nying ma chief ni kimiye luor ma nying ni dwa chacha iluongo nga chief. Mana nying. Ingeni wibro wil luonga ni thief. Ino kinji finin dan to be kwa sebe dong sebe de thief. Iwinjo. Apenjiro kare siling prare ni inyalo koso siling prare. To kare chief ni mana nying kuon. Gazet ni pesa di. Mang'eyo pile ni ma pesa di. Gima kati kwanya yo akiano anange beche samori. Akwanya nare to mato maka wuono yayi. Neka kolil. Gina nyaka bar bere ng'ama dhoge dok piny kidwa rito customer. Kuongemia pesa na kwa di mbele. Okwa bibi. Janyien pesa di.
Prangwen manyo chama prale kimedo nengo ni. Ja odemo chips kai. Ja odawe wacho na kata dala ngicha tere do. Iore ira. Ungo ala mamia. Ni ore ira. Iwinjo gi metin. Adwa ni dog piny. Onyalo ya, la fa dog piny. Iwinja. Adwa ni dog ane piny matin. Beda ne matin. Ambe, anu ka okanya bire nono monge maber makelo. Yeye chiki iti ya nyaka. Okabed nono. Abedi yawa. Ai to ma ok benji ni. Kuongi god pesa manje ka. Beda ne matin yawa. Iwinjo. Nitiere gimoro mosebedo ka chanda, kata sebedo ka royo chips ni kae. Ema mi chame gi gomi. Sudia gi ku nyaka ba. Ingeni nitie weche moko magi wacho to dwani uweru mana inja di. Inja ariyo mane muweki. Kata wach manyalo konya, na wacho niya. Minoda mineno no. Ubiro chamo chips ni. An bet ber anyalo ngisi ni kiny na yudo sara na kel. To en otiyo kanyini pathology chips nyaka jok maonge kuma tiye yawa. Otiyo kuomi. Koro na akwaya. Be wanyalo ngiye yawa. Wan weg pesa. Wanyalo. Koro gima wacho matek no kiwinjo yawa. Mane mi chips ga wangwe keda gi ngiyo. Angiyo gi jagowi. Ibro konya ng'o. To koro siling 20 tamicho ibro konya. Nyinga ma ji ong'e chips. Binyalo rito delni. To keda siling 20 tamionge godo. Binge pesa michula kapok akawa soya bingeyo. To kare miyawa pesa na. Amito malo keso na chieng' mane chako tedo chips ni bili kwaya tugodo. Kosi ni bile to keso do kit kenda dek dure laro kan chako ti. Asa kikwadhe mang'eny. Kori winjo gi mete. Timango. Ase bedo gi ji mang'eny kata nin kendi amena biro mana dwari ni to kido gir jogo ji mang'eny. Kinyalo dok piny. Ingeni kata king'iyo chiga chok ne ka bo kwar be maingi. To di vai. To kata king'iyo gedo ni. Akoro mane mose chami nyaka pidhe. An kam minena ngina aseda. An ibro nyala. Aseda kata gi sungu dweche adek. Maindo kora dwari tiki. Yeye donje gino ne ka mondo gi watudre. Mago konya nyalo konya. Miya siling 40 idhi. To 40 lokore ke jachien makoro tam timnia. Wangi nyalo bire office. Office. Awuta abire office. To kibiro romo gi sirikal yawa. Sirikal ma okadwa kata na wachne. Lakini ana dich kodi yawa. No ne gidwoka dundi no piny. Debe ne dich kodi. Ambe di winya. To dich koda maber. To nikech chaya. Magara ne osani mirumo koda wach kuka wuoyo gi nyako mone dhi Amerika. Mapo misani kuduogo bang' wich ariyo to wadhi mna ng'iyo kode. Asa irite. Ana kuoma rite. Ok yie wang'i. Pare ni kwa ng'iyo to chips ok ne ka sani wari iole dier ot ka. Abiro kelo mana waru gi lori machunga jinko ipoka tigolo. Ok anyal bedo bepi. Ok abed bepi adagi, ok abed bepi. Ani yie na ya luongi bepi kinde ma pod ber ni. Be ati bepi nga. Kwani nan bepi jadi? Anan bepi jadi? Ambo nyal mi abe. Pare ka ok nyal. To kinyi biro mako yi, ineno ndom ni gi chips. Imaka. Kata sani wang na oyude kano kamaki itwe imari wigi ndo kite kidi ko mana kain iwinjo rangi kata yeye donje wach no ya abiro loso nimo kata daktari ok bichani jago abukula bedo sip jago ibro konya ngamo de mana kata bibro langat awe dia weti adwaro nyira awe ticho Tokidiri mondo. Ine mango ko. Gima pidho dhako tamo. Mokwongo mali biro tieko rembi. Dikuti to ko ne ko remba donga mod pi. Donga mod pi me rema denda. Ni nyaka. Dia. Ni chief na. Ja ne ko da chief.